Klab mar Police FC e joloch tuke adhula lig maduong' season ma higa 2024 2025. Loch margi mokwongo nyaka ne gidonji e lig maduong' higni 11 mokalo. Tok loch, Police biro timo ikruok ne tuke mag CAF Champions League e kinde mag Gor Mahia ma bende notiek e thuolo mar ariyo biro rakore gi Nairobi United mar manyo otiko tuke mag CAF Confederation Cup. Jafwambo marwa James Opondo miyowa ler mathoth ewi chenro ma Police FC nigodo mar timo makare e tuke mag CAF kaachiel gi lig season mabiro. Polisi bingwa. Salus Populi. Policing through sports. Tok rito kuom higni 11, gikone to klab mar Kenya Police FC noting'o okombe mar adhula lig maduong' pacho ka odiochieng' manyoro, nyasi mane obagi e lap ma Ulinzi Complex. Police notieko lig e tugo mane gitugo gi klab mar Gor Mahia ma bende gin joloch season mokalo. Ni furaha iliyoje! Wamechovya asali. Polisi bingwa. Hakuna atakayetamba mbele polisi. Hakuna atayeongea mbele polisi. Aliyepewa akapewa. Mpewa hapo konyeki. Wameipambania na siku ya leo wanaipata tabasamu. Police otieko season gi points 65 tok tugo tuke 34 ka loch margi e season mangima nochopo tuke 18 e kinde ma giwuok amodhi tuke 11 kendo logi tuke 5 kende. Kanowuoyo gi jofwambo, kocha mar Police FC nolero ni keto jotugo kanyakla kaachiel gi keto jotugo bedo gi luoro e kindgi giwegi ema okelo dwoko momiyogi okombe. First of all, this was the work of the team, not a one-man show. I didn't need it alone. We are as a team, so I thank my boys. They understood what I wanted from them, but also I congratulate my bosses. They have been with us. They pushed. So without, as a team, we couldn't be where we are. So we thank God for the work. Tok kawo okombe maduong', Police biro ting'o nying Kenya tuke mag CAF Champions League season manyien. Season mokalo ni Police notugo tuke mag CAF Confederation Cup kama ne othichgi oko e round mar ariyo gi klab mar Zamalek FC. Kata kamano kocha Etienne olero ni nyaka gibed gi ikruok makare motelo ne tukego. Have a lot to do. They have a lot to do. They have to sit down to summarize, to think what happened last the season, which wasn't good, and then put down other ingredients to uplift the level. So I think they have a lot to do, even though they have done a lot. So the journey is still there. They have to work hard more. Nyasi mar chiwo kombe ne Police noyuore gi patron mag klepe ariyogo duto, Raila Amolo Odinga kaachiel gi jagoro mongirore e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo. Omolo mane omi ting' mar bedo patron mar Police nowacho ni gibiro keto chenro mong'ith kendo jiwo jotugo mondo obed gi paro mar timo maber e tuke mag pinje Afrika. What I've done as a patron is to demonstrate leadership and also to work closely with the rest of the people who support the club. There is a board which has been very effective. I think Kenya Police Football Club is the only club that has up-to-date audited accounts. So beyond what is happening on the field, there are issues of governance, there are issues of motivation, and I would want to challenge the rest of the clubs to follow suit. Klab mar Gor Mahia komachielo biro timo ikruok margi motelo ne tuke mag FKF Cup e kindgi gi klab mar Nairobi United ka jaloch biro tugo tuke mag CAF Confederation Cup season manyien. FC Talanta kaachiel gi klab mar Nairobi City Stars duto odok e lum e kinde ma Posta Rangers to biro rakore gi klab mar Naivas e laro otiko achiel kende mar tugo e lig maduong' season mar higa 2025 26. Lakini wamehitaji misimu 11 tangia timu ya polisi kuweza kuundwa kuondoka na taji. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. 24 mwaka 2025 Kenya Police Football Club are the champions. Kenya bago tuke mag golf tielo mar 16 mag